Mwananchi obedo founded under Article 1 of the Kenyan Constitution, ma about we the people. Telo kata teko duto mag piny ni elwet rap jopiny. Omiyo kawuono wuoyo gi duol motegno mar jopiny. Kwadwa wacho ni ok watamore golo ushuru. Kendo wayie ni ushuru en gima nyaka wagol. Nitiere gima iluongo ni VAT, value added tax. En sasa kidhi e duka midhi nyiewo kibrit tisechule. Kidhi nyiewo chak tiseng'ade. Gimoro amora mitimo ushuru ing'ado. But wawacho ni additional taxes ema koro we are against. Additional en ni moko ma ok noketi ushuru chon. Ka ichak iketo negi ushuru sani. To wa feel kaka jopiny ni we are overburdened. The people osetimo, jopiny osetimo dwachgi, kendo osetimo dwach sirikal, mondo sirikal ochop kama nyalo kelo negi the services. But sirikal koro dhi too much, or the extra mile, mar overburden japiny, which is not acceptable. Aldo penjo mana ni kapo kidhi mbele kanyo endo. Kanyo kane kero ka otelo to nowacho ni as a country we should live within our means kanyo endo. Wadag kar nyalo mawano godo. Egi me wacho ni oketo ushuru mang'eny, omedo ushuru. We have always been living within the means, Marwa. That is why kidhi ya odaka uono, tibo yudo ka samora nyalo tiyo gi 3 meals, samora nyalo tiyo gi 2 meals, samora nyalo tiyo gi 1 meal. It means I'm living within my means. Ngata ja Kenya kama intie, people are living within their means. So definition mar ker mar living within their means, en uono temo nyiso ji, no dwa dictate another life altogether, which is not allowed, which is unacceptable. Onego bed ni ja Kenya dak e yo mowinjore kaluwore gi sirikal. Sirikal en ng'at marito ratich japiny. Bill of Rights, the constitution mar wuoyo about Bill of Rights. Bill of Rights wacho ni sirikal onego bed ni miyowa udi mabeyo mwadake. Sirikal onego bed ni dwaronwa pi maler mwamodho. Sirikal onego bed ni miyowa ndara maber mwaluwo. Sirikal onego bed ni miyowa yath ka wadhi osiptal kendo thiedhowa. That the government should guarantee us. Sirikal onego bed ni ketonwa lwasi maber mar dak. Manyiso ni ka wantiere gi high cost of living to onego bed ni keto a favorable cost of living manyalo accommodate japiny based on gim kake dak. Ji odak e level mopogore opogore. Nitiere ji modak below $1. Nitie jomar comfortable gi ngima kata med mana kawuono tax to what standard to gin they are comfortable. But nitie ng'ama cannot afford 3 meals on the table. Komanyo kuon gokinyi kata komadho chai maen strungi to gi rabuon to saa 7 ok obi chiemo. To kopono chiemo saa 7 to ok obi chiemo godhiambo. So living within the means must be justified. En gima onego bed ni obedo gima convince japiny. Kanyo ka pod wantiere wachu living within our means kanyo week mokadho kacha cha naneno ka kero notimo limbe gwenge ko mag piny Amerika kanyo. En wuodhno mane iye pek kacha cha mano kelo a lot of public controversy kacha cha ni wacho kacha cha ni ker notiyo gi safar ker duto noromo kanyo million 200 kanyo endo. Kata kamano ka ker ne jitetea to ninjo ka ker wacho ni en notiyo mana gi less than 10 million. Ma pesa mamoko ne odo mana konyo kwa kuom osiepe kanyo endo. Kendo wacho ni he is a good steward of the country kanyo endo kendo ni notemo mondo oti within the budget, specified budget kanyo endo. Keni in gi paro na mane Yenamonda watch ni very openly. We are having a government ma is not open kaka gitimo gigegi. The constitution ma Kenya wacho maber ni kapo ni nitiere piny machielo madwaro chiwo support ne pinywa iwinja en gima kipinywa nyaka bed gi that information. To what is the interest mokwongo en mane seche mochiwo kony e yo manono ma ok odware gimoro amora iwinja. It is like a charity. Sama miyowa charity, interest mane ma in godo in return, mano is penjo manyocha penjo kenda penjo kawuono. Ni ker marwa William Samoei Ruto nyaka nyis jo Kenya ayanga ni to en piny mane to en ng'ama nadi mano chulo trip mare ka achiel gi joma nodhi go e piny mar Amerika. Mano mokwongo. Mar ariyo, adwani mondo wawinjre kodi nikech seche mawuoyo kae awuoyo as a leader. Awuoyo as a leader to gimoro amora ma wacho wapuonjo jopiny. Ing'eni nitiere friends to ntiere a country. Ing'eni ker sama dhi e piny ma oko odhi e gimiluongo ni official visit kata state visit. State visit ok en gima bedo funded gi friends. State visit bedo funded gi taxes mag jopiny.
Iwinja. Yeah. That is why State House plan ni chieng' makama tarik makama president gi the itinerary mare moting'o ji 10 kata ji 20 biro dhi e piny makamae. This is how they are going to start their movement. Kamae kaka gidhi chiemo, this is the way mar accommodation. Ok en gir friendship. Iwinjo. En gima piny commit. Iwinja. To in terms of committing to it, en ni sirikal nyaka nyis ji ni mae gima dhi yudo in return. Ker ko wuok ka gi the itinerary mare kodhi America, nyaka duogo nyis jopiny ni mae gima nadhi aomo to mae gima duogo go. Iwinja. So seche ma piny machielo kata ng'at machielo kata osiepne osechudo ne, koro duogo nyiso jopiny ni to osiepne cha to ne en kode gi deal mane. Iwinja. Koro mago gin gik ma nyaka wuoye gi kaka sani. Ker ka notiyo gi 200 million mondo dhi go oko, an kaka ja Kenya awacho ni mano pesa mathoth malich miwuoro. To kotiyo gi million 10 kaka wacho kata less than 10 million, bende nyako justify ne jopiny ni this is the amount of money manatiyo godo. And in terms of documents, nikech ker account on behalf of the people. Iwinjo, is accountable to us. Joma nogone ombulu gi joma nokogone ombulu. He must account for every coin and penny mutiyo godo. Yes. Kendo odiochieng' ma kawuono naneno ka koro ker no ochuo koke e winjruok ne Roma ne gitimo kod piny America kanyo. Koro ne wacho ni nosidhe yanga kata noketo tim kanyo endo. Kendo one of the goodies kachacha mane ker wacho no ago pinje go mag America kachacha nowacho ni nitiere construction of Nairobi Mombasa Expressway kanyo endo. Kendo nowacho kachacha ni na total of 471 billion shillings kanyo endo. Ken in gi paro mane ewi gero wang' apaya no midendo ni expressway kowuok e boma no ma Nairobi nyaka boma no Roma Mombasa. Abro mor ka pesa gi gin grant. To ka gin loans, to abro wacho ni onge gima ker okonyo wago kata achiel. Ker onego bed ni bedo ayanga to nyiso ni mage gin pesa momiye nono ma Amerika okonyo godo Kenya. To ka en gowi ewi gowi, mochalo ng'ama kunyo burni, to burni endo we ka to chako kunyo bur machielo to kawo lobni endi mondo chako din go burni to chako we burka, mano to will not support his government. To ka en pesa momiye nono mondo mi support godo projects mawa, then I will tell him ni mano bravo for that. Tabo chaka wachne kendo ni there must be value for money. Every project wadwa neno ni pesa otigo e yo mowinjore. We don't want corruption. As the network of the bunge la wananchi, our main intention is to counter-check the government at both levels, from the county and the national. So ker nyaka tigi pes jopiny e yo mowinjore. Koro mana kwa tiko wachno ero mar finance bill niri kanyo endo ere stand mane ma un godo kaka jobunge la wananchi nikech kanyo kaka wange ine ker no ero mar bunge la wananchi Kenya kanyo endo. Stand mane wa un godo nikech wanano kata chaka kweth no ero mar Azimio kanyo no se wacho ni in case bill makamae ochwale od bura kendo kadhe kanyo kamano to biro chuno gini gidoge wang' apaya. Koro kiani un kaka jobunge la wananchi mokwongo kapok wachope wang' apaya, because wang' apaya is also another solution. Yeah. That are option. And we have a lot of options ma wang' ni wadhi gore godo gi ker. Kapok wachope wang' apaya, adwa nyiso members of parliament te mawuok from ODM and Azimio ni chieng' ma this finance bill obedo tabled in the National Assembly, adwa neno gi te in National Assembly. Kendo wadwa neno ka gi debate this bill. Bang'e ng'at ka ng'ato ochiw view mare. Ok wadwa neno ni ka gini osekale nikech jomoko osemi pesa mokale koka jomoko wuoyo e media ka giwacho weche moko mopogore. Adwa ni mondo gibed e bunge gikonyo Piyo Wandayi tich kendo gi mobilize the whip mar the Azimio, gi mobilize both at the Senate and at the National Assembly. Kendo gi make sure ni gi represent jopiny in the ways ma onego bed ni gitimo godo gino kaluwore gi kaka chik dware. To mar ariyo, ka ok nyalre to we shall petition. Wabro petition National Assembly, to wabro petition court, wabro dhi e court mondo wa file our application e court ma wawacho godo ni we are rejecting the document. Kaluwore gi gik manitiere and we will explain the grounds momiyo waparo ni wa reject the document. For example, nitiere items moko ma watiyo godo most of the times e utewa. Kaka nyithindo tiyo gi pampers. Sirikal wacho ni gibro medo
tax ewi wach mar pampers kata diapers. Mago gin gik ma wadhi reject. Mar ariyo, mkate commodity kata item ma ji tiyo godo e ot most of the times. Tiyudo ka koro mkate ni osemed nengo ne kendo lawo mana siling 100. To mae gima konyo ji e mier. Wabiro reject mano. E weche mag geche, jomoko koneno ni gibiro ng'ado wachno ni mondo geche oketie wach mar osuru midwa keti mondo gari ochul higa ka higa. Well and good, but nikech wa represent the interest of the people, wawacho ni that is not allowed. Weche mag pur, gigo duto moketi ma kata osuru midhi medie weche mag gige pur, be wabiro tamore. To wadnyiso serikal ni niendi, ok watamore chulo osuru, but wadwaro ni osuru obed osuru mawinjore. Erokamano kanyo endo mano idendo ni migosi Obungu Owich ker no ero mar Kenya bunge la wananchi kanyo endo. Kang'iyo jok mosedonje chenro ka yaneno kanyo ka artist pesa wacho ni Evans amor kaneno kanyo mos na kanyo migosi Obungu Owich kanyo endo. Artist pesa wacho ni nong'ei kanyo kaka ker mar Sufuria movement. Koro sani owinjo ni in ker no ero mar bunge la wananchi Kenya kanyo endo. Aneno ka Osino Lawis wacho ni awinjo maler kanyo mos na ker kanyo endo. Aneno kanyo ka Nyariro Dickson odonjo gi Frederick Arwa. Aneno Elvin Sawino wacho ni awinjo Wood County kanyo. Aneno kanyo ka Edwin Gor nitiere kodwa kanyo. Aneno kanyo Cleo journalist. Aneno Steve James kanyo. Aneno ka Chuor Atieno Nyakoko wacho ni if possible kanyo endo. Koro janeno kata jaro machunyo negative mano ne wantiere first segment kata tielo ne romo kuongo mar Twak Kod migosi Obungu Owich, president of the Kenya bunge la wananchi. Wada kao mana yoyo moro madundo kendo waduog gi twak kanyo endo ka dhi luwo ni kanyo wachno ero makori wacho ni pogruok menjo duond bura no ero mar UDA. Koro kik dhi mabor med kete mana chunyo negative. To see this, to listen to this, because we are making a serious declaration. We are here in Game constituency, and we have chosen Game constituency in particular to start a serious revolution movement in the name of Bunge la Wananchi, which is to sensitize the general public on the issues touching on good governance. We are telling our people for Game constituency that it is your right to choose good leaders. It is your right to elect good leaders. It is your right to hold leaders to accountability. It is your right to hold leaders to account. It is your right as a people of Game to make sure that you put your leaders to task. Honorable Elisha Odhiambo, because you have chosen to abandon your people, the people of Game constituency have today decided and declared unanimously that they don't want to see you anywhere in Game constituency. As to many of that opinion say hi. Hi. As to many of that opinion say hi. Hi. As to the contrary opinion say nay. The eyes of it. May you clap for it. Clap, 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 clap. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo jolu. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon.
mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV, adundo joluo, wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, to gi mamoko. To magi duto iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako u Joka Nyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an president mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV, kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda Joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny doluo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani oangala machiegni kendo janeno kata jero ma Chuny Onagi TV wa pod wadhi nyime kanyo gi Twak Kod Hon ma kawan kanyo kod kerno ero mar bunge la wananchi Kenya mano migosi Obungu Owich kanyo endo. Kendo kwa duge telo mar ariyo ni twadwa ni wangek mana matin kanyo gi migosi Obungu Owich ewi wach no endo makod wacho kanyo ni nitiere pogruok moro maneno kanyo endo e kind ker kod jalupne kanyo endo kata duond bura no ero mar UDA kanyo endo. Naneno ka wik mokalo kanyo endo niwacho noneno kata chaka MP ma Kapseret kanyo Oscar Sudi koro nowuok ayanga mar kwedo ker kanyo endo. Kendo no oyudo kogoye jek kanyo gi miwacho ni mwandani wa rais kata close ally of the president mano midendo ni migosi Faruk Kibet kanyo endo. Kendo naduogo neno kanyo endo ka jatend migawo no mar mochung' ne weche apaya kata weche wuoth pacho kae migosi Kipchumba Murkomen. Koro naneno ka temo goyo jalup jatend Kenya karo migosi Rigathi Gachagua kacha. Koro migosi Obungu Owich kanyo endo. Koro akeni is there trouble in paradise kanyo. Confusion osebedo created a UDA as a party. Nikech UDA kaka nobedo formed, nokobedo formed yo maber ahinya. Gimomiyo anyalo wacho kamano, ne gin gi ng'wech ahinya ka ne giloso party. To ka ne giloso party to thoth jom mano ker kaachiel gi jalupne ka ne giloso party to ne ok gitiyo gi structures makare mondo mi gi create godo the office. Iyudo ka ker en party leader mar UDA to deputy party leader mar UDA en Rigathi Gachagua. Tibiro yudo ka secretary general nyalo bire press to wacho gimopogore, to deputy bende wacho gimopogore, to ker bende wacho gimopogore, to giduto gite giwuoyo on the same line mar the party. So party nyaka run very professionally. Yudo kaka party wa mar ODM, Edwin Sifuna en secretary general mar party. Tibro yudo ka Edwin Sifuna ko wuoyo mo read a press statement kata ko send a letter to the media houses ma wacho the position of the party, to kibinjo ka ng'ama chielo contradict. Hassan Joho, my deputy party leader, ok bichako wacho kendo the different thing mane SG wacho. Oparanya ma bende en deputy party leader be ok biwacho gimopogore gi gima SG no wacho. Same to Mbadi and Baba be the same. That is a communication of the party. So mano e gima osehinyo jo UDA nikech giwegi gintiere gi competition within the office. On ng'ama nadi monego wach ng'ane, ng'ama nadi monego bende wach ang'o. Mano mokwongo. Mar ariyo, gima hinyo UDA en 2027 politics. 2027 politics mar wach mar president. Already Rigathi Gachagua osechako succession politics mar 2032 kaka odwa organize office. Mano mokwongo. Mar ariyo, osechako luor kong'iyo ni ker nyalo ma ok odok kode yiero ma 2027. Koro osechako plan himself
kaka odwa ni mondo mi suppose ni mano kotimore to biro yudo kako nyalo chako jipanga. Mano mar ariyo. Mar adek ma important. Rigathi ose realize ni thoth jo central osewe oonge gi control over central province kata Mount Kenya politics. Nyocha ne waneno Limuru 3 kama ne meeting otime maduong' kabisa ma declaration notim mane giwacho ni Uhuru Muigai Kenyatta pod e kingpin mar central. Gino osemono Rigathi Gachagua nindo. Kawa wuok e mano, lweny nitiere magore e od William Samoei Ruto ka achiel gi deputy mare mar Rigathi Gachagua. Lweny en ni joge Ruto, the likes of Kipchumba Murkomen, Oscar Sudi, Faruk Kibet, Samson Cherargei, magi gin joma already osechako goyo Rigathi Gachagua. To Rigathi Gachagua bende nigi team ne bende kocha. To Malala ma NSG monego be niketo kwe e party. Bende chal ka gima koro ok understand ni to party onego be ni kawo which direction. Because in the event ni koro deputy president ema koro gore gi junior members mag UDA party, magin members of parliament, to koro nitiere a different angle monego be ni party mar UDA kawo mo bring all these leaders together. Mondo UDA as a party aparo ni en gi disciplinary committee. Instead of they press each and every time, kisomo gik moko kendi ng'at achiel, you should write letters to these people, you bring them together, then you give them an opportunity to explain, right of a fair hearing. Mondo iwinj ka ng'ato wacho gimomiyo oparo ni mano odifa e public. Because these UDA members, they are washing their dirty linen in the public. Deputy President nyoro ka nyuwuoye nyasi moro Mount Kenya. Nyo chalo kagima kendo, nyo chako pogore paro gi ker manyose kwer ni wach mar campaign okodwar early campaigns, then okodwar wach mar spreading the ukabila. Tineno ka deputy president kosiko wuoyo to wuoyo mana kogo kore kowacho ni ogandawa the Mount Kenya. Koro ukabila necha chando ker ma en jatende. To ker be kaka nyalo kwere bendo tame. Koro ker bendo biro e public ko chal ka gima embo ywak ni jo dalawa. Ng'ani chanda tem na uru ng'ani to ker bende machal ka gima timo gicha nikech Faruk Kibet en right hand person kata right man maruto. Mondo yud ka Faruk Kibet bende nyalo chung to chalo ka gima embo somo riot act e public kata wacho gik mowacho ka nyiso ni Ruto nyise. Oscar Sudi bende maruto ore arambe te matimore Rift Valley. To Oscar Sudi be kowuoyo ka kuwocha ni ok inyal kwerowa niki kwa wuothi kuonde moko e Kenya ka to iti wuoni imbini wuotho kuonde mamoko. Ker be nyocha konwo that same statement sama nyo wuoyo. Koro nyiso ni ker oro joge mondo ogo ng'awa ogor jalupne. Koro mane lweny mantie. Koro ot mar UDA en ot mosechako liel. Kendo liel mach maduong' kabisa. Ma ng'ama rieko konego bende donje odno nikech mach dhi wang'e e odno. Owe odno liel marum. Nikech Rigathi liekore ni dwa loso political party modwa chako godo kako dwa streamline godo politics mare ma 2027 kodhi go to 2032. So ker bende nikoni bende in the process mar kawo political parties te manoloso UDA mamoko ma bende poko vunji mondo vunji ge te together kaka ANC Ford Kenya mondo gilos party achiel miluongo ni UDA. So kae pod nitiere wach yiero mar UDA bende dhi mbele in some counties to poko tiek the process mar yiero in all parts of this countries in all these parts of these counties mondo mikoro gichop ni UDA osetimo yiero ne te piny Kenya. So pod UDA pod nigi a long way to go. Kanyo ndo wan mana gipenjo kanyo ndo migosi Obungu Owich kanyo wacho kanyo ni bura no romano ba kacha chamani dendo ni Limuru 3 mano osidha yanga Uhuru kaka jatend piny Kenya machon mano migosi Uhuru Kenyatta kaka kingpin ma central ma Kenya kata masawa ma Kenya kanyo ndo. To waneno kanyo ka migosi Rigathi Gachagua beno wuka yanga kwacho ni koro eno manyo migosi Uhuru Kenyatta. To kaka wang'eyo migosi Rigathi Gachagua bedo kingpin ro mar masawa ma Kenya kanyo ndo. To no wacho ni koro dhichu neno omany migosi Uhuru Kenyatta kanyo ndo. To kwang'eyo kanyo be jago moro ma ichako wacho kanyo ni be dwaro bedo kingpin mar masawa ma Kenya kanyo ndo mano MP ma Kiaru Ndindi Nyoro. Koro wacho ni nitiere ywaruok moro be manchak neno kinda Rigathi Gachagua kod migosi Ndindi Nyoro. Kendo waneno kacha ka governor Manyeri
Amano Mutai Kaiga ma en owadgi Rigathi Gachagua kacha chabosi wuok ka inyaka pingo Migosi Ndindi Nyoro. Keni Yena monda pare nene ya ni king'iyo siasa ma central. Central pok obedo ga gi kingpin. Kata by the time mane Kibaki ne nie power, nitie joma ne goyo Kibaki ne ok nyal wuoyo on behalf of central. Mowach ni my decision ma wakete mesa. Kane wan gi Uhuru kobedo president, seche mane wan go Uhuru bene wan gi ji mang'eny mane nyalo wuoyo kendo gi make decisions on behalf of the people ma central. Kanyo Uhuru wuok e loch, bende nitiere ji mang'eny matindo tindo ma bende ne wacho ni kagi wacho ma to giparo ni mano bende jopiny winjo, ma be jopiny winjo. Mane momiyo ne Uhuru ok ne nyal direct oganda ne te mane nyalo goyo kura e okapu achiel mar Azimio nikech ne ok en kingpin mar central. Ka wabire piny Luo, decision mar Raila Amolo Odinga make, mano decision ma joluo te omek, mano wanyalo yiere kodi, is the kingpin mar the Luo community. Ka wadhi central, western, tiyudo ka western onge gi kingpin. Nikech Jobukusu nigi Wetangula. To sani bende wan gi George Natembea. Ma bende is also pushing for political inclusion mar oganda gi te into the national politics. Kendi winjo ko wacho weche ma affect jo western. Kibiro kendo Vihiga kamano Maragoli ka. Kae ndi jo Maragoli bende nigi Mudavadi. Mano bende en dot machielo. So oganda ma Kenya gi eki kidhi Rift Valley emwanyalo wacho ni Ruto sani e kingpin mar Rift Valley. Nikech en to nokawe kuom Moi modhi mobiro kode mo bring everybody together. Ma ene ma pod entiere gi say i Rift Valley. But central, Uhuru sani koro jokoluore nikech en their elder. Nyose tiyo to nitie gik ma Uhuru timo mang'eny kabisa ne okuche. Ma joka feel godo no Uhuru ne o empower them business wise. To ge feel ni Rigathi Gachagua onge gima osekonyo gi godo. Rigathi Gachagua bedo ni en e sirikal ok gine ber mar bedo Rigathi Gachagua e sirikal. Gin be giwegi kaka ordinary people man piny ka ok gise suffer mang'eny kabisa sirikal. Ka wach mugo ka no wuok ineno gi feel ni they are not defended. The narrative mar one man one vote one shilling masane dhi mbele ni en ni jo central feel ni gin pok giyudo development mang'eny e sirikand ni endi. Koro gidwa ni gi push mondo mi okelnegi pesa kaluwore gi kwan ma gin godo. Kaluwore gi kaka gi feel ni gi lodge ogendni mang'eny kabisa e ombulu. Gidwa ni mondo kwan ombuchgi to kwan gi to migi pesa kaluwore gi kaka ombuchgi kaachiel gi kwan margi. Koro magi duto te ineno kane nyocha Ruto kawo teko mar weche mag chai to gi gik matindo tindo sunflower gang'o gin go duto te gi coffee mago te mokete lwet Rigathi Gachagua. Onge gima Rigathi Gachagua osetime gino malong'o nikech ang'o oshuru moket malo osehinyo jopur ywak. So Rigathi onge gi teko. Wacho ne ni odwaro ni mondo mi odhi orom kod Uhuru. Chal kanono nikech Uhuru ok ni tayari mar romo kode. Nikech Uhuru bende is still bitter. Kaluwore gi gik ma nyotimo ka nyoketho mwandu mag Uhuru nyoro ka. Tadier mar wach kawuono ma samoro ji ok wach. Sirikal mar William Samoei Ruto se frustrate ker ma osedhi yweyo Uhuru Muigai Kenyatta. Kata sama wuoyo kodi ni Uhuru ok yud benefits mage. Olo fuel gi pesa ne. Ochulo security. A lot of things ma Uhuru is not getting from this government. So mago duto te ofil ni nikech ang'o koso winjruok e kinde gi Rigathi Gachagua. Emomiyo mago duto timore. Nikech Rigathi kadine bet ni Uhuru en owadgi adier to dose kelo kwe between Uhuru gi ker ma en William Samoei Ruto moket gi together mokoni ng'ani nyaka wa respect. Ng'ani ema nyowe en waloch nyoro ka teno owadwa. Kata ka bed ni nitie gimoro amora mane rach e kindwa, mago ne gin siasa, let us bury them mondo wang'i kaka wanyalo move forward. To mano ok osetim. So Rigathi Gachagua manyo Uhuru e media to ok omanye e yo mowinjore. Uhuru kodwaro manyo to onego many through elders. Oganda koganda nigi kaka gitimo gigegi. An kibire gweng'wa kacha kadwa dhi wuoyo gi jaduong' moro machielo to kadhi wacho e media ne onego be na wuoyo gi ng'ane. Adhi amanyo jaduong' moro mosiepne tadhi aoro jaduong' cha ne nyise ni adwani mondo anene. Kata kondele kuma chung'e kane. Ka nitiere ng'ama paro na adwa nane kata adwa mana neno chief kata adwa mana neno assistant chief. To kanya wacho radio na assistant chief adwari to kane kidwara. Auro jodonge ta koni nyisna chief na gombo mondo arad kode. So Rigathi ok osetimo ber ne kaka mochiwo luor
ne uru emomiyo mago duto osetimore. Ing'eni kanyo wacho ni Rigathi nyaka ne yiere kaka jalup jatend piny ma Kenya kae, pok onge gima ber moro amora mosekonyogo jo masawa ma Kenya, lakini kata kamano ing'eni waseneno ka migosi Rigathi Gachagua mosebedo ongang' manyime kawacho ni ma serikal mar shareholders, gin kaka jo masawa ma Kenya, gin ma major shareholders, kendo nyaka olembe mang'eny mag serikal dhi ne jo masawa ma Kenya, kata development agendas mang'eny ma Kenya Kwanza government chwalo nyaka dhiye masawa ma Kenya. Neno ka kizungu wacho ni it is an irony. Irony ni konchiel bwana ni wacho ni ma en sirikal ma margi mar shareholders. Konchiel to ywak ni one man, one vote, one shilling. Kotem wacho ni dongruok ok bi ne oganda gi. Ineno. So gigo te nyisi gima dhi mbele. Iwinja. Nitiere gimiketo gi malo ka to nitie gima ne gi piny ka. Emomiyo seche mowuoyo e public to wacho moko mabero sirikal, but kodoko dhi ogo buche go oganda gi kata koni sirikal ne inyowa. Iwinja. Koro mano gima gomo mondo awachni. Gima no wacho ni ma en sirikal mar shareholders ya. No geng'o joma moko mane oko campaign mane oko loso sirikal mondo gilos sirikal gi joma ne gi campaign go. But we will ni the presidency, office mar ker, en office mar jo Kenya. Ma kisebedo ker to kori konyo joma nogoni ombulu gi joma nokogoni ombulu. Dhoudi duto te manie piny Kenya nyaka make sure ni at least gin bende gibedo represented e migepe duto mar piny Kenya, to gi development bende nyaka chopi e regions duto te mar piny Kenya. Koro mano wiye nodhi owil, koro noparo ni ma en sirikand gi ji matin. Sani koro ywak ywak go mang'eny chal ka gima koro en ma sirikal weye oko, koro ken part of the government. Penjo mogik ka watiyo mana twak e duond bura no mar UDA, sani kaka wang'eyo duond bura no mar UDA timo yiero gi mag gwenge kanyo endo, kata wacho ni grassroots election kanyo endo. Kendo neno ka nitiere election matimore e counties go ma Homa Bay, Kisumu kapok awinjo kotimore, lakini koro wach momako dhoga kendo madona penji kae migosi Obungu Owich kanyo endo. Duond bura mar UDA ng'eni kaka wang'eyo gwenge go ma Nyanza kata Nyanza region gi Western region en stronghold no ero mar migosi Raila Amolo Odinga kata ODM kanyo endo. Lakini waneno ka duond bura no ero mar UDA koro sani timo nyaka grassroots election e strongholds, kata wacho ni the bedrock kata bedroom mar migosi Raila Amolo Odinga. To nitiere joma wacho penjo kai ni gin nyaka ne duond bura no ero mar ODM chakre. Onge kuom chieng' mane gineno kata odiochieng' achiel ka ODM timo nomination e gwenge go koma masawa ma Kenya kanyo endo. Koro Ken in gi paro mane wi wach ma kamae? ODM nitiere gi more than 20 years in place. To ODM nyaka wach ni ODM en a political party mopogore gi political parties mamoko e piny Kenya ka. Reason being, ODM pok oloso power. To despite the fact ni pok oloso power, to osebedo strong. Political party ka political party nitiere miloso to tok ka yiero serumo to girumo gi kanyo. Wantiere gi parties mang'eny e piny Kenya kae, makata sani ok di wachgi. Wan gi TNA, mamano sani gi ok nyal wacho. Wan gi Jubilee, mapod en TNA party manye kero wuok godo e loch nyoro, to king'iye to chal party ma kok olos kawuono. Iwinja. To UDA pok obedo e top leadership mar Kenya. To yudo ka en political party mantiere gi structures ne duto te and organs ma strong. Kendo en e counties man both kabisa. Ing'eni chik wacho ni mondo mi bed gi party no nyaka bed ni en gi representation in 25 counties. But UDA, so not UDA, ODM to nigi representation in at least more than 35 counties. Iwinja. So mano nyisi ni mbi ma ODM ne godo. To temo nyisi ni gik ma UDA timo kawuono gin gik ma ne ODM osetimo chon. Koro ODM ok nyal timo gi sani mondo UDA one ni ODM timo gi. Kech already kuonde ma UDA do donje sani ODM nitie. Kawuono ODM nitiere Elgeyo Marakwet. ODM ni Kericho. ODM nitie Nandi. ODM ni Nyeri. Iwinja. ODM ni nitiere Lamu. Iwinja. Parts neno counties te mantiere within central ODM nitie. Rift Valley kai ODM nitie. Koro ere kama ODM onge. Ka UDA odonjo Homa Bay to chal negi ka gima ODM ok nyal dhi timo campaign Uasin Gishu kata Eldoret. To ODM nitiere gi structures ne
Eldoret korgi ker. So mano gima dwa ni mondo ng'ama pacho bano no amiye that information no bed gi that information. Emomiyo jakom kodwa dhi timo meeting moro amora kochako luoro Kenya gi campaigns motimo luonga ni meet the people. To jakom luoro ga Kenya te maonge kamoko dhiega. E Central, Rift Valley, Nyanza, Western Kenya. Onge kamoko dhiye. Nairobi, Mombasa, Nakuru gi kuonde mamoko go dhiega te. Kamano nyaka coastal parts kanyo mano iwacho ni ODM koro en omnipresent entiere kamora mora ni kamora mora kichako gi coastal counties ibiro Western Kenya ibiro idhi Nairobi idhi Mombasa idhi Rift Valley idhi Central ODM ni everywhere. Mano kanyo endo pacha kerno Nairobi dendo ni bunge la wananchi movement kanyo endo kendo mano migosi Obungu Owich kanyo endo janeno kikidhi mabor adwa ni waduoge tielo mar adek kendo tielo mogik kwadhi twak ewi wachno makweri wacho ni be kelo pek kata kelo yorruok moro e duond bura nero mar ODM koro kikidhi mabor mediketi mana chunyo nagi TV wako yoyo madundo. Representative of the governor Kisumu County, all protocols observed, security apparatus na wale wengine ambao wako hapa. Ikiwa mmefurahia siku ya leo, naona nione katika ishara ya mikono kwa wale ambao wamefurahia siku ya leo. Asante. Okay. For those who doesn't know me, my name is Obungu Owich. My name is Obungu Owich. I'm here in two categories. The first category, I'm here to represent the people of Kondele Ward and the citizens of this county of Kisumu. Two, I am here in my official capacity as the national chair of the Kenya Bunge la Wananchi Caucus, a formation that was formed to represent the interest of the people of Kenya, more so the members of this country. As you all know, that the Constitution is very clear on the aspect of the people. The Article 1 talks about we the people. Therefore, we have a very special role to play in this country. Therefore, we must be equally represented in all categories. Therefore, as the chairperson of the Kenya Bunge la Wananchi Caucus, I'm here and I have at least some points to put across. First, I want to appreciate all the leaders, all the security apparatus, and the members, the general. But we want to say that security of Baraza, they are at Kondele, whereby all the population of the people in Vihiga is not the same population of the people in Uasin-Gishu, Elgeyo Marakwet, Bomet, and in other parts of the country. Therefore, as the Kenya Bunge la Wananchi Caucus, we support that there must be equitable distribution of resources across the country. That narrative must stop. Two, the issue of finance bill. We want to ask Mr. President, you know the buck stops with you. You are there to represent the interests of all Kenyans. Those that voted for you and the ones that did not vote for you. As leaders here in Kisumu, we support Raila Amolo Odinga. We are members of the Azimio La Umoja coalition. But we know the president that is leading us today and is representing this republic today is a president that represents all people. Those that voted for him and the ones that did not vote for him. Now, we want to ask Mr. President, currently as we speak, the issues touching on high cost of living is unbearable. Our mothers are seriously crying because of the high cost of living. Our fathers, the jobless people in this republic, whom is purporting to be representing, those jobless people, the affluent people are in this republic, are seriously crying and suffering as a result of the high cost of living. Therefore, this is a message that I want to pass to our members of parliament. We want to tell you, even as you debate very important matters in the National Assembly, kindly consider those people who cannot even afford to put 3 meals on the table. The issues touching on high cost of living. Today, bread, which is a very important commodity in our houses, the ones that we can afford today, its cost is getting so high. We don't know where and how we are going to survive as a nation. Because I'm speaking on behalf of those people that cannot even put 3 meals on the table. I represent their interest. Therefore, the issue of, we are saying it very categorically, the members of the Bunge la Wananchi Caucus does not support the increment or any other thing that is not supporting the interests of our people. Ruto's trip to America.
We want to ask Mr. President, we know that you went to America. You went to America so that you went to US for the interest of our people. But we want you to challenge you as members of the Bunge la Wananchi that you come very open and tell us. Because just recently you told us that your trip to US was supported by some other country. This is a challenge that we are shooting to you. Kindly come forward and tell us what kind of interest does that country add in your trip to US. Because as a nation, we all know that when you are traveling outside the country, you are traveling using our taxpayers' money. Therefore, we want you to account for it because all that stops with you. You're the person who is in that category as the president, and every resources that you use today, you must account for it. Lastly, I want to say this in Toluo for the purpose of our local media station. Kaka riwruok mar bunge la wananchi mar Kenya duto te. Adwa wacho kawuono ayanga kane papka. Ni wan wawacho ni finance bill manitiere before the National Assembly. Wadwa kwayo members of parliament jogo duto ma debate on our interest. Ni nyaka ung'e ni wan kaka jopiny garama oingowa kendo weche mag piny tek kodwa e weche mag somo, weche mag thieth to gi kaka onego bed ni wakonyore kaka jopiny. Omiyo wawacho ni kin member of parliament ma represent the interest of your people. Win dwach jopiny wacho ni ngima gi nengo mag piny oingogi kendo giwacho ni that finance bill should be done away with. En gima obed thrown kik odhi mbele kaka odhi mbele no. Udi bet gima nyalo serve the interest of the people. Awacho koso ka wach. Mar ariyo. Machiegni kendo janeno kata jara mar chunya nagi TV mano endo winjo kanyo ka kirnero mar bunge la wananchi movement kanyo ka twaro kendo ko wuok ayanga kendo koro owacho kanyo ni gin kaka jobunge la wananchi gipingo kanyo finance bill kanyo ilo makoro irito mondo chwal nyim od bura mondo koro wane ka od bura dhi lware kata koro dhi kage kanyo, lakini kaka waseneno kaka weche ringo kanyo ende ng'eni kane wali mana matin kendo wach finance bill no migosi Obungu Owich kanyo ende ni wacho kacha ni untiere gi yore mang'eny kata ndiere yore mang'eny minyal dhi chung godo ker kanyo ende mondo kik finance bill makama kadi, lakini waneno kacha ka seneta no Roma Busia Okiya Omtata notemo e wach housing levy ni kendo waneno ka no dhi e nyim do kacha, lakini kata kamano ne pod oduog ma housing levy ni sani koro ntiere in action kendo ganda jo Kenya sani ing'ado oshuru mar housing levy. Koro akia ni kilietho no mana matin to inyiso ni ere yore mage kacha nikech niwacho no kochuno ni nyaka udhi e wang' apaya. Koro yo mage unu dwa tiyo go kaka watetezi mar jo Kenya mondo ne ni finance bill ni kik okadhi kanyo. Ing'eni gimomiyo court nitiere en mar keto kwe. Court nitie mar miyo ji wang' yo. Sama ne Okiya Omtata gi nodhi e court nochiwo dwaro mar gik monego bed ni luwo mondo los godo chik ni nolos e bunge momiyo wach mar sani housing bill bedo ma housing bill osebedo passed mobedo kaka act of parliament masani koro implementation ne dhi mbele. Koro it is no longer a bill, en koro en act of parliament. So kata mana ma wawacho go en ni seche moko mana kaka wanuoyo ni oshuru nyaka chul, but wabiro dwaro ni mondo at least sirikal onyiswa gimomiyo gimedo nengo mag oshuru items ma jopiny odich godo kabisa, to wabiro kwayo ni mondo giduok oshuru ma giketo e nengo mag items ma ji tiyogo pile ka pile e udi, to winjruok biro betie. Emomiyo wawacho ni kaka bunge la wananchi nyaka ketwa through process mar public participation. Public participation en gima nitiere katiba, en ni gimoro amora midwa timo nyaka ipenj japiny. Wabiro dwaro ni kaka jo Kisumu County openjwa dwachwa mondo wambo achiw pachwa. E Kenya mangima dwach jopiny nyaka kaw wabunge ma represent the interest of the people nyaka gi make sure ni jopiny otimnegi public participation, jopiny ogolo their views. Jo Kenya koyie ni omed nengo mkati to ng'ama tamore kendo onge.
Jo Kenya kotamore ker onge gi capacity gi teko mar medo gima jopiny otamre. So adwa na wachni ni wan gi yore mang'eny ma wabro gore go gi mano. En ni wan wabiro dhi e court kaka wawacho no, wabiro petition parliament bende mondo parliament review gima ok mor jopiny. To ka tek to katiba article 37 oyienwa mar dhi ndara, wabiro dok e ndara. Kanyo endo janeno isewinje kanyo ka migosi Obungu Owich oselero kanyo kendo wacho ni koro gigoyi gi piny kendo giramo ni ok gibi yie mondo bill ni kata finance bill mar higa mar 2025 okadh kanyo kendo koro kete tim kata ka kolero kanyo ni obed act of parliament kanyo endo. Koro we warit wabiro neno, koro we waket wang'o kaka jo Kanyanam kata jo Kenya mondo wane kaka weche mar finance bill ni biro chalo kanyo endo. Aneno kanyo katis pesa wacho ni awinjo twak piny nyaka kuodhi ayie gi Baraza no gima wacho kanyo kendo mar adier weche go tek ahinya kanyo endo. Mana tis pesa wacho ni oyie gi pach migosi Obungu Owich kanyo endo. Kendo koro kwadhi e tielo ne romo gi kadwa mana na twak gi migosi Obungu Owich kanyo endo ewi duond bura ne romo mar ODM kanyo endo. Ng'eni migosi Obungu Owich ni isebedo ga kilaro kom ne romo mar bedo MCA kanyo endo ward ne romo Kondele kanyo endo. Kendo asewinjo kiwuok ayanga ni omai kanyo endo. Koro en gima penyo mokwongo man godo kodi ni wawineno ga kacha ka nitiere ga ndalo nomination kata yiero kacha tiwacho ga ni ODM as a party ok tim nominations mage in the right manner kata according to the party rules and regulation. Koro akeni in giparo mane nikech ang'eni in a life member of ODM party kanyo endo. En adier ni ot ka ot nigi weche ok nyal bedo 100%. ODM nigi issues ma nyaka losi. Wan kaka jokanyo mar party wawacho ni weche mag nominations nyaka losi e yo mowinjore. Kendo this time round kwa dhi e yiero ma 2027 to ticket onego bed ni miyo ng'amo yombo mondo mi gigo build party ka party dhi go mbele. Gino se cost party nikech yudo ka wan gi voter apathy, jomoko ok gombo ombulu kaluwore gi ich wang' magi feel godo ni joge gi ne oma ticket to noyombo. Mar ariyo yudo ka mobilization ok timre yo maber because of ich wang' koni gi koni kaluwore gi processes mag nominations kako tim. Mi an awuon adhi kwayo party maero mar ODM mantie ne wang'ni to gi conduct nominations in a free, fair and credible manner mondo mi ng'amo yombo omi ticket. Mano gima nyaka timre. Odiochieng' ma kawuono migosi Obungu Owich iwacho ayanga ni ODM ok tim yiero magi kata nomination magi e yo makare kanyo. Issues osebetie ok kuonde duto. Adwaro ni mondo wayiere on that. Nitie few areas ma ji raise concerns ni irregularities nitiere kata yiero ok otimore yo makare. Mago nitie ok positions te. In wards moko, specific wards, specific constituencies, kata counties mamoko, but not in all counties, not in all wards, not in all constituencies. So in a few areas, mamano ngeni wanyis party ni kwa dhi mbele. To the top organ mar the party, the National Elections Board, nyaka check into that mondo mimano timre yungu injere. Migosi Obungu Owich kanyo endo ka mana penjo achiel kanyo endo wech nomination mar ODM kanyo. Ntiere it is in public domain kendo siwuok ayanga kacha chakiwacho ni 2017 no mai kendo higa mar 2022 no mai. Akiani no mai etielo nero mar nomination kose etielo mane? No mai etielo mar nomination. Okay. Erokamano. Kendo koro kwa dhi nyime kanyo endo ado mana ni watwag matine with succession politics mar duond bura nero mar ODM kanyo endo. Kendo wacho ni koro confusion nitiere kanyo, wacho ni nitiere kijana moro matin makelo confusion e duond bura nero mar ODM mano migosi Babu Owino. Noneno kano timo limbe ne e gwenge go iko Makondele kanyo, mane wacho ni mano area ni kanyo endo gwenga keni kani yoro romo makama chicha kosoni onge ne okadhi. Kendo nochako neno ka migosi Babu Owino kane gidhi e iko moro e boma no Roma Migori kanyo to ne gin gi jatend party kata migosi Raila Amolo Odinga. To kano duogo to nowuothe gwenge go nochal ka otimo gima ne wacho ni migosi Raila Amolo Odinga be timo cha, meet the people to kanyo endo. Kendo ne wacho kacha ni ne en gi crowd mobilization kendo crowd mane luwe ne duong. Kata ne wacho ni kano bire
e boma no Roma Kisumu kano rado gi johera ge mage e Kondele kata chat wacho ni ne en gi a very huge crowd kanyo endo kendo wacho ni koro ma osekelo buok maduong' ne jogo eko ma olap dhogi ndong' ne bedo jotelo duond bura no Roma dio mar ODM ko kwange kata chat jogo eko mosewuok ayanga kadwaro olemo makama en jolupo od bura no mar ODM ariyo gote kanyo endo mano gavana machon migosi alias Anjo kod gavana machon ma Kakamega mano migosi Wycliffe Oparanya. Akiani weche chalo nade e duond bura no mar ODM. Bas nitiere gima dwani mondo mi apar ne jopiny, jowinjo gi joneno. Ni kom mar party leader mar ODM ok en kom mitimo ne campaign. Adwani mano jopiny mondo ng'e. Onge resources ma ng'ato nyalo campaign go koluworo godo nodwa bedo e kom Raila. En gima ok inyal. Owadwa Babu Owino amor nikech an ng'ama nigi ambition. Anyalo support ambition ne. Kata an awuon positions mantiere godo kawuono gin positions ma asebeti kaluwore gi struggle ma asebet godo. I'm a progressive leader. Kawuono an national chair mar Kenya Bunge kata president ma bunge la wananchi Kenya. To bende an president ma Sufuria movement nikech ang'o? Nikech an ng'ama aggressive. To positions gieki gin positions ma wabetie kendo dwaro ni mondo positions gieki wabedie mondo mi waserve go the interests of the people, what advocate godo the rights mag the people. Yana mondo aparne owadwa Babu Owino komo kwonga congratulate ni okang' mabor kata wuoth mabor ichako mana go ndamo achiel. So gimora mora motimo kawuono en gima kiny. En gima kiny. To biro konye to jomoko biro neno ndadhu ne. To kiny no ok en kiny ma wawuoye ni en kiny ma kiny. Gima mi atiyo gi tam mar kiny ma kiny en ni pod sama wawuoyo ni pod moluor Raila Amolo Odinga ema pod ni e kom. To ng'ama pod biro gole e kom no pod onge gi sani. To jopiny miwuoyo go gite magi gin jo Raila. Kata wadwa Babu Owino no kawuoyo to wacho wach mawinjore. Wacho ni an mana ka Raila Amolo Odinga odhi AU to koro an ema biro dong'. Nyiso ni bende already o recognize ni baba kanitie to pod ok onyal bet mana ka baba onge. In the event ni that power vacuum obedo created to bro beti. So ng'ama nyalo rwako wuoche baba gi sani to pod onge. Do baba be osewacho ni en be kama odhi onge. Osenuonwa mang'eny. Not once, not twice, not thrice. Ni Addis Ababa en mana 2 hours away. To wabed mos mondo waore mondo warit wane gima biro timore nikech yiero mar AUC African Union Commission biro timore in the year 2025. So pod wantiere gi thuolo. And talk 2025 wabro neno what will come. But jimiro mogodo gite mage jo jakom. Joma baburo mogo Kondele ka mago jo jakom. Mago ok joge, mago jo jakom. Kano dhi Migori no wuoyo gi crowd mar jakom. So nitiere thuolo mabro manyo crowd ne mono bro ng'eyo godo ni mano mare. Tok ka baba koro sewene the mandate. Gisani to mago pod jo jakom. Koro migosi Obungu iwacho ni onge liet mora mora ma Babu Owino kelo kata ODM onge liet mago gin creation of the media. Media mandiko gik moko machalo onge liet. Nikech ang'o as far as I'm concerned onge elections mar ODM melaro godo position mar the party leader. Oparanya ok lare jo ok lare nikech baba is there. Mano kanyo ndo patch migosi Obungu Owich konyiso ni onge liet mora mora mokel gi migosi Babu Owino e duond bura no Roma. And for your information, Babu Owino is free to traverse all parts of this country. Oyiene mar wuotho kamora mora modwaro. Dhia pinje te kaka an bende wuotho kamora mora madhi. Oyiene piny dhi kamora mora dhi odonji wuo gombaka gi jopiny. Mago ok nyal kelo liete party nikech ang'o party poko loss of structures ne party onge gi thuolo pogilando kombe miyiere si sama wantiere godo. Kanyo ndo migosi Obungu Owich kanyo ndo kada penji ni kaki wacho ni yiero mar AUC timore February higa manyien kata higa mar 2025 mano dwero mar ariyo to kapo nono ni migosi Raila Amolo Odinga oyier nikech wang'e ni chike yiero nitie kendo koro samoro kapo nono ni kodhi oyiere kacha to biro chune ni koro mondo owetelo no mar duond bura no mar ODM in kaka migosi Obungu Owich be in gi favorite candidate mari mineno ni mai ng'ama ber kata mai ng'ama longo ka ber pile wawacho ga ni baba is ever right ko wacho ni left ko wacho ni right baba ema ni e kom mar ODM ene jatelo mar ODM
kowuok to wacho ni wawenu ng'ano ema bro luwo to ok abi bedo gi ok anya bedo gi favorite candidate na nikech aonge gi capacity mar keto ng'ano e kom. Baba ema nigi teko mar miye, kata baba ema nyalo chiko niya kom mar ODM ni tawe lweto Obungu Owich kata kidwar to sewena. Koro ng'amo bro weyono ema bro luwo. Barato gi sani kipenja da nyisi niya ng'ama is more mature ma samora support kendo anyalo support en moluoro Opiyo Wandayi nikech aseneno leadership skills kata leadership ability kata capacity mare e National Assembly nikech en the leader mar the Azimio in the National Assembly. Aseneno kako articulate issues ma affect the ordinary citizens or defend the interests of Kenyans. Owuoyo without fear, owuoyo kowacho weche mag very important. Ogore ne japiny, and very present in National Assembly every time we discuss matters of national interest. Okoleo. That is why I support him. Kenda wacho ni baba kabiro dhi AU tabro kwayo gi pacha wuon gi dwacha kenda bro wacho na kwayo baba ni moko yie to support moluor Honorable Opiyo Wandayi mondo bedango mondo obed party leader mar ODM kendo tawa ka wadhi mbele gi party mar ODM. Migosi Obungu Owich kanyo ingeni ka penji kanyo wana penjo moro matin. Ingeni wacho kaka cha ni ODM is a national party kendo en party no ero man gi huge following in the country kacha. To mondo mi bed jatelo maduong' bura makamae, nyaki bed gi a national commanding, nyaki bed gi influence, nyaki bed a crowd mover, nyaki bed gi yani jago no ero mong'e yuaji kendo mong'e wuoyo gi ji kaka iwacho ni Migosi Raila Amolo Odinga kacha noneno ka jagoro ne Roma duond bura ne Roma UDA no acknowledge kendo no wacho ni Migosi Raila Amolo Odinga e jatelo ne Roma nigi fanatical supporters kata supporters moyie kata thone kanyo endo. Koro wacho ni Opiyo Wandayi be onyalo chopo rang'iny no mobed a national leader. Evans ruodhi iloso, ruodhi iketo e kom, ruodhi. Wandayi nigi national face. Kendo kata kobiro Kisumu kaendi, wasebedo kode meetings mag ODM. En ng'ama jopiny ohero, en ng'ama nigi ji. Wandayi is a crowd puller, owacho weche ma jopiny winjo. Pok ochako campaign nodwaro kom moro amora outside Ugunja constituency, but he's doing well. So ka baba omiye full blessings, onge ng'ama bro go against him. Iwinjo wuod ma. Koro wacho ka inyalo bedo a crowd puller to without goodwill you go nowhere. An nyago piny kaka pesa matek kabisa kendo rally man wagoyo Kisumu ka ok en rally minyalo wacho. Ok inya compare gi rallies ma ji osegoyo ka. Manye watimo kata go uda ka ok inyal compare. But ne wachopo ko kanyo. Mano kanyo pach Migosi Obungu Owich kendo no wacho ni koro kapo nono ni Migosi Raila Amolo Odinga odhi kacha kendo koro owetelo no mar duond bura ne Roma ODM to en koro sidha yanga kanyo no Migosi Opiyo Wandayi kata mano mo wacho ni his favorite candidate. Adwaro ni mondo wuogi ni ka baba odhi AUC to abiro request. Nikech gimo mi abiro request wabiro dwaro ni political party ka political party nigi oganda kata jatelo ma wuok e region ma olose that political party. Abiro kwayo ni mondo mi kowuok to ODM jatende obed jaluo ma en Opiyo Wandayi. Koro iwacho ni ODM en gir joluo kanyo endo nikech no ok en gir joluo. Ok en gir joluo. Agombo ni iwinja maber. ANC ma en mar Mudavadi en party ma olos gi jo Western. ODM party en party ma reflect the face mar jo Kenya. Emomiyo wantiere gi Secretary General mar ODM en Edwin Sifuna. Mano ja Western. Deputy party leader mar ODM en Oparanya ma Western. Deputy party leader mar ODM ma Kuongo en Joho ma wuok Mombasa. Party leader mar ODM en Baba. ODM ka kwano ni piny gi structures neno tek ibro ni ODM bedene ni e Kenya mangima. ODM is not a village party. ODM is a national party. Kendo en party ma represent the interest of the people, the face of Kenya. So ka baba to onge effect ka oket Opiyo Wandayi, negative effect onge nikech mano position ja pod en the same position. Sawa.
Kanyo awinjo wachno kendo awinjo pach kanyo endo mano migosi Obungu Owich kanyo kendo koro penjo mogik ewi duond bura ni mar ODM kanyo migosi Obungu Owich kanyo endo ada penjo mana ni nitiere koro iwacho ni ODM is Raila Amolo Odinga. Koro iwacho ni without Raila Amolo Odinga there is no ODM. Koro iwacho ni kapo nono ni migosi Raila Amolo Odinga biro wuok e duond bura no mar ODM. Kaka niswacho ni ODM is a party that has been there for the past 20 years kanyo endo. Koro wacho ni kapo nono ni migosi Raila Amolo Odinga wuok to wacho ni mane giko duond bura no. Mano is a narrative. Baba osekwero mano amba kwero ka. Baba oke ODM. ODM en mar jopiny. ODM en mar members. ODM en mar officials. Baba en party leader. To entiere gi ji. You cannot be a party without the people. The party must represent the interests of the people. So Baba a one party. To party ni nigi members. Mabe make decision on behalf of the party. Iwinja. Through the goodwill mar the party leader. Kanyo ni kwa ng'iyo kanyo ndo migosi Obungu Owich kwa ng'iya tu history kaka political parties ma Kenya osebedo ka run kanyo ndo. Kone neno ka party no mar KANU kata wacho ni chama cha baba na mama kanyo ndo. Kane migosi Moi owuok e telo higano mar 2002 kanyo ndo. Party no mar KANU no umbe no lal kendo no dok chien. Party mar KANU no losi gi old constitution. To en party mane onge gi structures. Ne en party ma kene ng'iyo kaka ne en. Opogore gi ODM. ODM en party machakore at the polling station. Ko biro e ward. Iwinja. Ko ai ward to biro e sub county. Ko ai sub county to dhi e county. To ai county to dhi e national. KANU no kolos kamano. To kwa ng'iyo kata kamano kwa were gi KANU. Kwa ng'iyo duond bura no mar PNU kata Party of National Unity kanyo ndo. Bang' ka oloch kod migosi Mwai Kibaki 2007 kata kwa ng'iyo duond bura no mar National Rainbow Coalition NAC bang' tuo tu kanyo endo umbe no lal. Kwa ng'iyo PNU be umbe no lal kanyo endo sani be waneno ka duond bura no mar Jubilee be umbe oselal. Okine ka gima chal kama biro timore ne duond bura no. It all depends with the vision mar that party. The ideology mar that party present. Ang'o miyo party no bedo formed. Mane pogruok momiyo parties mathoth mikwano go segore piny. Iwinja. Nikech kane Uhuru osekawo loch, koro jogo no feel ni UDA is not important. Koro ok negi strengthen party. Uhuru be himself no ko strengthen Jubilee. No ko luong meetings mag Jubilee. Jubilee ochako gore. Ruto wuok oko. Odhi oloso party ne. Ji ok luong meeting mondo gi go mbaka. ODM structures ne ose favor kalure gi kako run its affairs. Koro pogore gi political parties mamoko ka. Mana I can assure you. Mano kanyo ndo migosi Obungu Owich kata modeno ni care of the Kenya president Kenya bunge la wananchi kanyo ndo. Koro adwani watu wagu migosi Obungu Owich kaka a candidate of Kondele ward kanyo ndo. Kendo koro adwani ilerwa ni Kondele ward dine inbed ni man ibedo kaka MCD koro sani inene kanye gi kama intire sani edi. My plan kata vision mana nan go with Kondele no ni Kondele we want. Nen a model ward. A ward ma ji duto nyalo wuok e wards mamoko ka biro timo benchmarking mondo gineni to Kondele chalo nade. Because nan tiere gi kaka na plan Kondele in terms of the representation. Jok ma wadhi represent gik ma wadhi timo na pogo gi migepe mag vijande, migepe mag mine, migepe mag jodongo, gi migepe mag jomong'ol. Na keto each role or each agenda for each group of people. Agenda mane wadhi timo ne vijande, ne wadhi bedo gi miluongo ni vijana kikao. Mane dhi bring vijande duto tema Kondele ward, magin from ages 18 to 35. Mondo wamigi platform magi discuss godo weche magi dwaro ni mondo mi otimnegi. Mondo thuolo mar public participation no anyisgi ni wadwaro ni Kondele wa team gi miluongo ni empowerment in terms of innovation. Wa identify gik ma vijande nyalo timo to wa promote gi. Ka joma timo talents to wa develop their talents. Watimo gimiluongo ni talent nurturing. Wa identify talents,
then one nurture those talents to wabed gi full empowerment for those talents. To ka gin vijande matimo business, to wabed gi gimiluongo ni Kondele in Business Incubation Center. Ma wang'iyo ni to oilni mage timo. To watimo ni gimiluongo ni financial training kata management. What train gi on kaka itiyo gi pesa. Mondo wamigi that capacity mar finance. Mondo joma chako ohala kawuono to wamiyo gi training, to wamiyo gi seed capital, magi chako go business, to gidhi go mbele, to gigerore. Mine wetewa mong'ol, jogo mong'ol, wanyiso gi ni they have a reason to be part of Kondele. We bring it back to the community by giving them face mar dongruok maginyalo morgo. Mano was also part of a plan. Jodongo, we must involve them in every form of development, every form of public participation. Nyakwa luong jodongo mwa bed kod gi piny, mwa penj gi ni to dwano watim nwang'o, nikech jodongo gine weg piny to gine rieko piny, to vijande gin gi teko piny. So nyakwa luong jodongo mwa go mbaka gi jodongo, mwa penj gi gima gidwaro. So an gi elaborate agenda for our people. So gima duong kabisa and representation, collecting views and ideas of our people and turning them into positive agenda manyalo propel the good name of Kondele. Why identify key areas of development in terms of infrastructure? Nderni mage maricho madwaro ni mondo bed maintained. Nderni mage madwaro ni onego bed ni keto into bitumen standards. How do we raise these funds? Through government and non-governmental organizations. Mondo wangi how government can influence pesa mondo me pesa gyolos godo Kondele. Kaka kawuono kisip gero nwa nderni through World Bank. Mago are some of the good ideas manene wa chako push forward. In terms of health, be wanyalo bedo gi yath maber kabisa e Kosao Health Center, kata dispensary. Those are the time anatimo campaign I knew nine wadhi tieko gero Kosao dispensary. Then wangeni to antiere gi people mung'eyo ma understand their roles. Magin dakteche mabeyo, nurses mabeyo, the medical practitioners, jok mung'eyo weche mag thieth, ma they run the affairs mag osiptande wa mantiere Kondele. Mano ne en agenda maber manantiere go. So in terms of nurturing and creating empowerment of our people, nase chako kata gi football tournament manase team. Already asemiyo mine wa matimo netball, asemiyo gim picha mag netball, ase sponsor their teams. Iwinja, nyithindo matindo matimo gik moko mag talent search gi. Already ase empower mang'eny, tie group miluongo ni Dream Girls. Ase associate gi in so many other projects mose bedo kodgi together. Iwinjo, empowering dreams, ma en group mar vijande matindo. I have supported them. Ase support so many people ma gin jo arts e town ka. So an gi agenda maber gi jo Kondele gi gik mwabro timo. Basari, wabro timo gimiluongo ni equitable distribution. Wapogo basari according to nyithindo mo perform maber, the most vulnerable. Emo identify to wamiyo basari. Mago gin gik manyaka watim. Legislation, nyaka tim proper legislation in the County Assembly of Kisumu. Nyaka make sure nintiere bills motegno mwanyalo tero kucha ma support the interest of our people. Manen gima nyaka wa make sure ni watimo kucha. Every time nyaka chung with our business mothers. Masa moro bedo ge problems e Kisumu ka because of the city askaris. Nyaka wa make sure ni gibedo gi designated parts kata centers magitime biashache. Market centers wamantiere within Kisumu kata Kondele. Nyaka bed maler, conducive environment for business. In terms of security, they must be security wise. Manyalo support their businesses. Mine nyaka mi pesa matin magitimo godo ohala. Ma wamanyo negi pesa magiduoko gi interest man piny. Mago gin gik manyaka watim. Jo piny nyaka mi thuolo magigoyo mbaka mar project magidwaro mondo tim regularly. Wabedo piny to wago mbaka kaka wadwaro ni projects gi kyotim. Mago gin ideas duto te mantiere godo weche ma wanyalo timo gi Kondele. Abro bedo gi meetings mopogore gi the executive, the CEO mar county, main governor, mondo wang'ini to projects mage ma Kondele dwaro, to gin gi wanyalo timo gi nadi, tere kaka wanyalo resource mobilize. To katieko, Kondele, which is a non-gazetted market, to okonyo jowa mathoth kabisa in terms of kaka gikonyore social and economic wise.
nyaka wa make sure ni Kondele wachopo e okang' ma wamiyo Kondele obedo into a status of a market. Kata ka ok okibed kete into market, but waketo cho nikech joma uso kan nyaka bed gi kamoro maler ma ginyalo konyore godo. Nyaka make sure ni wagero shades moko. Wamiyo gi shades moko makata ka koth chwe to gintiere gi market shades. Mago gin gik mwabro timo 2027 moving forward. Agenda ango maler ma wabro protect go Kondele. Chieng' machielo kichak iluonga tabro biro gi blueprint. Kora somo nigi in terms of blueprint. Kaka napango gi in my manifesto. Aluongo ni the Kondechwa ni 2027. Imomi aluongo ni Kondechwa ni. It is a people driven leadership. Adwa ni jo Kondele te, jo mong'ol, vijande, mine, jodongo gibed ei Kondechwa ni nikech en a movement ma they build our strength moving forward. Mondo waket Kondele ubeda model ward. Erokamano, mano nwawuoyo gi migosi Obungu Owich kata kaka jago no ero madwa bedo koro sani wacho ni aspirant 2027 Kondele ward MCA kanyo endo. Alternative leadership, not aspirant. Alternative leadership. Alternative leadership kanyo janeno kata jaro wacho Nyanag TV iwinjo kanyo kendo aneno kata Steve James wacho ni winjo manifesto kendo manifesto yelera ahinya kanyo aneno ka Nick sani wacho ni watching live aneno kanyo ka Steve James aneno kanyo gi Honorable Valentine Anyango Otieno kanyo endo mano be miyo no ero mane doge alap doge ndong ne women rep e county no ero ma Kisumu kanyo endo kendo koro ka watieko kanyo endo to adwa mana ni koro migosi Obungu Owich wacho kanyo ni udhi pingo finance bill no endo koro adwa ni wuogi jo Kenya kaka jago no ero ma koro wacho ni ng'eni bunge la wananchi une jogo eko mawuok kendo tetea ne wananchi kanyo endo ni ker mar Sufuria Revolution Movement kanyo endo kendo in ker mar Kenya bunge la wananchi. Koro adwa ni inyiso mana ni un kaka bunge la wananchi chung'wen mane to kendo uneno ni serikal mar Kenya Kwanza ochimo kodwa e bugo koso wari ndara wachimo wari apaya kendo wadhi kuma ber nikech kaka winjo ka ker nyiso ni we should give them more time, a lot of goodies are ahead kanyo endo koro niswani neno ka serikal mar Kenya Kwanza gitero ibugo koso girio kod ndara tiro kaka president mar Kenya bunge la wananchi caucus kendo president mar Sufuria Revolution Movement Kenya migepe ariyo mochung' ne the interest kendo defend the interest of the Kenyan people. Awacho kawuono ayanga ni wan kaka riwruok mag bunge la wananchi wachung' motegno ka wa defend the interest of the people. To wawacho ni wabro chung' gi japiny ma ok nyal. To wanyiso ker mar Kenya William Samoei Ruto intiere komno nikech ombulu mane ogoni gi jok mane supporti gi joma ne ok supporti. Kendo kawuono in ker mar Kenya, in ker mar waduto wate. In ker mar joma dwaro gi joma ok dwari. Omiyo ng'i kaka inyalo konyo jo Kenya e yore mag duoko weche mag dak chien mondo jo Kenya oyud kaka ginyalo puonjo nyithindo, jo Kenya oyud kaka ginyalo nyiewo lewni mag rwako, jo Kenya ng'i kaka ginyalo dak e yo makare, kaka ginyalo chiemo, kaka ginyalo keto matin manyalo konyogi e yore mag dongruok. Vijande matindo ywak nikech tije onge Kenya. Jogo modak ng'ol ywak nikech ok gibedo represented kendo ok giyud their interest kaka jo Kenya. Mine winjo matek nikech ohala ok dhi makare kaluwore gi kaka yore mag ohala osebedo matek. Jodongo neno ka piny Kenya ok dhi makare, omiyo wawacho ni kaka jobunge la wananchi wadwa kwayo ker mar piny Kenya William Samoei Ruto to wadwa wacho motegno ni wach mar finance bill ma already nitiere before the National Assembly to en gino ma wacho maber kaka jo Kenya dhi medo gwanyore kod pado kaluwore gi meto mar osuru. Wawacho ni jogo ma jo Kenya mangima ok osebedo go makare kinde masani ok wabi yie mondo wagwanyore gi pado to jomoko chamo pesa mar jo Kenya e yore mag mibadhi. Yodwa nyiso ker osuru isechoko moromo. Nyiswa ni to dongruok mag jo Kenya e weche mag barabara chalo nadi, nyiswa ni to thieth chalo nadi, weche mag somo mag JSS jopuonj pod ng'anyo nyaka sani, nyithindo e skunde, weche mag thieth
ogol nyaka edu afya schools, weche mag chiemo sirikal mari dwa golo chiemo, weche mag lenda mama sirikal mari ogolo nyaka lenda mama. Omiyo kaka jobunge wach mar finance bill wabiro kwedo makatek, tabiro dokie sufuria revolution movement kendo wabiro rwako sufuria round 3. Ok bibedo mayot. Erokamano janeno kata jera mar Chuny Onagi TV winjo kanyo kaka ker no ero mar bunge la wananchi kendo ker no ero mar sufuria revolution movement kanyo migosi Obungu Owich otwaro kendo gol wacho ni pod giramo kendo gigo bunde gi piny ni ok gibiyie japiny omed gonyore kanyo gi pado to jomoko to winjo maber. Koro mano ne wan gi ker no ero mar bunge la wananchi kendo migosi Obungu Owich. Erokamano kuom chopo kendo ageno ni wabiro medo bedo gi twak kendo odiochieng' mamoko mabiro mbele kae. Koro janeno marwa mano obedo kodwa nyaka ne wachaki kendo watieko. Erokamano ne jogo mano bedo kodwa. Neno kacha ka nitiere ote moro modonjo kanyo endo Steve James aneno kacho ni mano president mar bunge la wananchi sufuria revolution aka an alternative leader, the voice of the vijana. Penje ne aneni pod traders ywak chirni moger pod okti, stage mamolemo okti, ang'o ma oktimre kanyo migosi Obungu Owich mana piyo kanyo. Poor planning emomiyo gik moko timore machalo gi mano, because the jopiny ok bed consulted. There must be public participation in every process mar gimoro amora mitimo, but kanye moko gik moko osebetie maber. Mano emomiyo chichwa nigi issues kaluwore gi kibedni mamoko mapod pok obedo occupied nyaka sani. Mano emomiyo Uru business complex pod issues nitiere, jomoko uso oko, jomoko uso iye, nikech proper engagement mar romo gi jopiny mondo nyis jopiny what is necessary pod dhi mbele nyaka sani, gik moko kare ahinya. Mano emomiyo Molem bende nigi issues, nyaka containers mancho seter Molem mane jomoko loso gi pesa mang'eny nolal nyaka kuro. Gigo duto te wakwayo ni mondo jopiny obed actively involved in every process of development sasa mitimo gimoro amora. To katieko tadwa ni mondo condemn in the strongest terms possible the narrative ma is going round about the one man, one vote, one shilling. Adwa wacho ni jo Kenya duto te nigi ratiro, jogo magocho kendo jo Kenya mantiere Uasin Gishu, jo Kenya mantiere Mombasa, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Bomet, Siaya, Homa Bay, Migori nyaka Kisumu gin gi ratiro motegno mar yudo dongruok kaluwore gi pesa e pok makare. Miyo ng'atno mawacho ni pesa pogi kaluwore go mbulu, kaluwore gi ji, wabiro tamore kaka bunge la wananchi kendo kwabiyie. Wa condemn in the strongest terms possible kendo wawacho ni it is retrogressive and gima is uncalled for and we will not support it. Thank you and may God bless you. Kanyo aneno ka penjo moro chako donjo migosi Obungu Owich kanyo aneno ka jawinjo moro kanyo janeno kata jawinjo ma Chuny Onagi TV kanyo penjo ni bende oyie mani dendo ni Mako Willy Dantes penjo kanyo ni bende oyie kod pacha bala wanga mar daro jowala e chuny boma to be en adiera ni Nyong'o en aban governor kanyo endo. Koro wachi ni Nyong'o openjo kanyo ka Nyong'o en obero mana boma no Roma Kisumu kende lakini okodi Kipenja tabiro wacho ni Kisumu sani endi town olokore ghost town. Sani endi ma wawuok e studio ka ne kedhi e town kiwuotho to ng'iyo toki kama ing'iyo ng'ama ng'iyo onge ng'ato mibro radogo e town is dead kaluwore gi kaka ji nodar kocha mokel koni. Mano en clear mind. It is clean but clean without people. Koro daro ji ok ne rach, but gima duong' en involvement ema duoga wacho kaka gik moko timore. Reorganization ok rach, but reorganization ok tim dichiel. It has to be gradual. Change en gima dhi mbele mos. Change ok tim dichiel. Kanyo ndo gimani Mako Willy Dantes dwani lerne kanyo ndo wacho ni is Nyong'o an urban governor kanyo ni kochkoro no ntie gik mabeyo, ntie gik mang'eny mosetim outside Kisumu Central. Erokamano migosi Obungu Owich mano ne wan kanyo kod midendo kanyo ni migosi Obungu Owich president mar Kenya bunge la wananchi kendo president mar Kenya
sorry not Kenya but Sufuria Revolution Movement kendo ne iwinjo kaka twak ne yie pe kendo mora ahinya. Migosi Obungu Owich erokamano kendo ageno ni chieng' moro kendo kwa luongi tibiro yie luongwa kamano. Ne janeno mano bedo kodwa nyaka ne wachaki kendo watieki. Erokamano bed gotieno maber oriti masani kendo med kete mana chunya Onagi TV adundo jaluo. Kiro nyaramba yamindadi osona uguja kamolo mbambe Mulolore atienona Najoramba mama dadi Ukinata keno atienona Najorongo atienona ne Najoramba mama dadi Ukinata keno atienona Najoritore dhimabe Yera lilo mondike biblo Jokorito Iwaro ya Kamero ritore dhimabe Yera lilo mondike biblo Jokorito Iwaro ya Yongima kende ya mamana Najodongo kilo kupachi Dunia mbaya Atieno vichie Alamu kima kende ya mamana Najodongo kilo kupachi Dunia mbaya Atieno vichie Mwoga dunia te Niloloko miata mi Iyonge kipesa Toera uke Mwoja tum dunia te Niloloko miata mi Solo Iyonge kipesa Toera uke Atieno nyaramba denjile dama Selim Ewida mkue Vida wiki Yasiyo siepna